Peter Dira makende haipua ni duol nero mabende nono tijo bila tingeni kinde ka kinde seyo bende dhinega jogo kuma bende osibedo kata mana kanyayo arita hipachokan kich kata mana kana somo mano report KNCHR nyakorongo jong mabende gigolo duchi makawuono report makamano ongere gi dholieche ka the state of human rights mano chal mago mag jokene ratich oganda hipachoka manyaka nyisi ni nyaka sani kaluwore koda report makamano kintulu mar higa achiel nyakorongo jong ji 57 nowito ngimagi hipachoka endi kopogore gi mano bende nitiere cases of human rights violations jogo eko bende noroch ratichgi iwacho kanyo ni en ji 2848 cases makamago nyakorongo jong nyaka sani moko kuomgi bende wang'eyo duol nero bende wacho ni gisebedo ka gitimo ne nonro nyaka sani gwenge mago makaluo cases mopogore opogore wang'eyo kaka mar Albert Omondi mabende nolalo ngimane mane stesendo bila mano ma central e kind mamoko aparo ni fin bende njana pachi kotenre kod rupode mabende riwruoge makamagi osebedo kagolo nikech golo report en achiel kuom okenge mano mar nyiso piny owacho kama chunga marwa nitiere tong solution kata mana ng'iyo kaka repode makamagi kosegol ere kaka inyalo thir mar mondo mi dongruok kata mana rochruok mago mag ratich oganda makamagi kik dhi nyime aparo ni walosane kotenre kod mano efi. Okay, koro jito ng'eny ji lose ngimagi nikech samoro moko be ji yudo nikech police brutality be moko be kawacho ni gender based violence prevalence be pod ni malo to be ji oluor wuoye gigi especially moko motimre ei familia ibo wach ni thuol othoeko koro thuol kothoeko to ok dwa ni wuoye koro mago be ema medo ni jok morocho ratich ji ok nyal kaw nigi atua to be samoro atua be ka ng'ato kawo to samoro gik court samoro yware ahinya bamiyo witnesses moko lal moko be oluor nikech giwacho ni ere gimomiyo wadhi wa report to onge gima botimre ama olokni justice en mar jok manigo koro ji nyalo pachgi e wechego to sirikal be oripo med timo puonjo ji e wach rights ma kawuono amor ahinya ni nitie event madhi timre oripo bed ni mago medo timre mondo opuonj ji kaka ratich oganda oripo rit to be oripo bed ni resources be imedo anyalo wacho nang'o mar shelters ineno kapo ni ng'ato roch ratiche to samoro roch ratiche e dalagi oripo los kuonde ma safe kaka ute ma jomoroch ratichgi nyalo dhiye Kenya ka pod gitin kabisa koro oripo medgi to ng'enygi be ok gin machiegni kodwa kaka Siaya kama nitie ni so far poka winjo mora mora eka kambi miluongo ni Shovco nyocha dwa gero moro koro sirikal be oripo tudre gi organizations mondo gitem gilos gik madhi e ratich oganda to be another thing moripo be nitimo en training oripo puonj police be kaka oripo bed ni gi handle cases mag jomoroch ratichgi especially mag gender based violence nikech samoro iyudo ni ng'ato kata hiny gi jaode ama ng'ato bedo raped to koro kaka odhi report oluor nikech samoro idhi nyere to kata joma chuo be ng'enygi gihinyre lakini giluor nikech ibo nyergi koro awareness pod oripo med mondo bedie to be oripo bed ni community education to sirikal be oripo ket okang' mager kuom jomokoso mondo jomoko be ni ka rocho ratich ng'ato to nitie punishment minyalo miya. Erokamano.